timo. Kawadhi kawatieko twak mar okinyi makawuono kana chako twak awacho ni wantiere kod nok mar tije mano kalure kod KNBS nitiere jo Kenya madiroma kata moheo 2.97 maonge kod tije pacho kae. In kaka jalony weche mag ohala ponono gin business ideas kaka mage maponono rowere nyalo chako gisani kalure na adiera iwacho ni nok mag tije onge. Rowere kinde ka kinde giwuok e skul osesidh gi kondo ginyalo chako gi kanye mar mondo mi wa bridge gap kichako ohala kawuono ohandi no ondiki e tich onyalo ndiko ng'ama chielo bende onyalo broaden the availability mar tije e pacho ka. Apuonjo weche mag ohala and one of the things manyiso my student and you see now students gin gisomo ohala so aizo gini nya student matimo ohala mosomo ohala ok en ng'ama dhi ni mondo ndike tich. Koro the first thing manyaka watim en ni nyaka wa change our mindset. We must have a paradigm shift in terms of kaka wang'iyo ohala. Koro kik wang'iyo ohala because let me tell you Joyce ni ohala mora mora nyalo goli oko kata nyalo grow to be a bigger ohala. Gima nyaka wang'iyo ohala kae niya wadonjo ohala with an intention ni it has to grow. Wanyalo chako ohala kaka an ng'ata chiela chako ohala but onego bed ni wang'iyo ohala ni kiny ok abed kenda mondo mi ohala obed gi strength nyaka wa pool resources nyaka koro wang'iyo ohala in the next level niya obed a partnership kata obed a company. Kobedo company ng'eni kata na sources of finance ka buro bedo mang'eny nekech ka undi apar jogi te okelo finances gika waketo finances wa together wachako ohala. Management skills ng'ani nigi different management skill mopogore gi man go kata ng'at machielo nigo. Koro the approach monego students mawuok e universities kata na our colleges onego tim en ni and that is one thing I've always said ni kikwa focus ni wadwa manyo tich. We do to tell kwanyal bede offices. Wang'iyo ohala to the pachwa monego change in terms of what ohala monego attain. But most importantly today wan gi ohendni mitimo through online matimore e mbui kae. Koro most of it wanyalo any business that you can do manyalo bede ginene wang mbui kae. For example, you can even inyalo uso kata leuni among us your friends. And king'iyo ohala kata na mar uso lewni for example ibo yudo ni the first thing kidwa chako ohala mar mbui kae en manyo the client. Koro ng'ani bana idhi kanyo pod ionge kata na lewni go. Most of them bende oro gi mana that pichni. Koro wacho ni bana an gi shede gi kata an gi gini then ng'ato buchi ni bana an kelna ariyo an kelna you shall have ready then idhi imanyo pesa now kaka nyalo supply jogi ke supply kana na ji adek for a start nyalo mi pesa mondo med supply mamoko so you can also be growing this capital yourself. Nyithindo ma schools and sirikal omiyo pesa and pesa go nekech kata anyway women were in university and that's when man university di pesa moro manyalo dong kik wakaw pesa gi waketa era ineno adendo de waburo wacho ni wadwaro pesa mondo kata makama nyathi university ntiere no onyalo save some money machieng' ma kowuok ten gi pesa monyalo chako go gire moro. Wach ni mogik ka loro twak mar okinyi makawuono mana mapiyo piyo. Wach mogik manyalo wacho en ni sirikandwa ma county governments to kata national government onego ng'iyo ohala kaka engine manyalo drive this economy gi make sure ni giketo environment maber ne joendni ineno mondo mi gik mane wawuoye kaka tax incentives ka trainings mondo mi ji ohala obed part of employment magi wacho ni gidwa miyo jowagi. Erokamano. Inyo Otieno Panya kuom kawo thuolo mar okinyi makawuono ibi wapuonja joneno mag